Gen Z mano donjne gi ketho mar monjo kendo ketho kar budho mong'ere kaka Timber Exo e boma ma Eldoret omaki. Rowerego nomonjo kar budho no e kinde ng'anyo mag Gen Z kendo ketho mwandu e kama itudo kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e kinde ng'anyo mokalo. Kaluwore gi jataa tije e kar budho no Samuel Mayan mano riko chopo e nyim doho kendo kwayo mondo rowerego we thuolo koyango ni Sudi ong'uononegi kogeno ni giyudo puonj kokalo kuom ketho mane gitimo kabedo miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ngimagi mapile koyango ni pod ok gin piny mokalo kata giwacho ni pod ikgi ni piny mokalo. Rowerego nonyiso morgi bang' ng'uono makamano ka koro to giywayo jaod bura kata gikwayo jaod bura no mondo omany negi e thuolo mag tije. Mr. Lemayan, on behalf of the directors of Timber Exo, and having considered the individual responses of each of the accused persons who are present in court, and having considered the sentiments of Sonkule, advocates for the accused persons, as well as Tunen advocates, on behalf of the advocates watching brief for the complainant, this matter is withdrawn unconditionally. We're not going to follow them on any charges that were filed against them, and we've been in talks with the community and their team leaders, and we appreciate the effort that they've taken to ensure that these kids are released also unconditionally. We've had several discussions and we appreciate that. Also, we want to thank Mheshimiwa Honorable Oscar Sudi for also giving us direction on what to do and bringing this matter to the discussion, the direction that it went. Mimi ni one of the accused. I was accused number 13. To regret for what happened last year June. Na for the action yenye ili happen Timber Exo ndo tukapatikana kwa situation hii, lakini for what we have gone through tume learn something, na tunasema pole kwa Timber Exo na kila mtu wenye tuliwako